Odiechieng' makare, odiechieng' maber mokalo mawaromo kendo wagoye mbaka kotenore kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Nikech wachoga pile pile chendo ni ngima en mwandu. Bisego picha. Kapo nono ni ngima kata teko mantiere godo sani ni olal dichiel. Onge gimora mora manyalo dhi nyime kit ngimani. Ka tuo donjo, onge gimora mora manyalo timore maber. Emomiyo pile pile wachoga ni geng'o ber maloyo thiedho. To kata kamano pono nono se donjo, ere gima inyalo timo, ere kaka inyalo konyori mondo ichak idog e ngima makare. An ga gimor mokalo ni wantiere kod welo mantiere kod lony mang'eny, dakteche mantiere kod lony mararieya, mabende wakelo ga chendo ni mar penj laktar. Kawuono mana kaka nasenyisi e nyakalondo mar Ramogi ni wantiere kod daktaria wa mama. Kapo nono kineno post nano to mano kare wechegi osechako bai. To kata kamano okolewa ahinya. Machiegni daktari inyalo nyiso oganda wa ni nyingi ng'a? In wuod kanye? In laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Kamano Ruth. An luonga ni Dr. Dennis Miskela Mbega. An wuod jakach bodho Paponditi. Tie school tulu kanyo. Koro an daktari molonye weche mag thieth mag joma mine. Kata dho kisungu gynecologist and obstetrician. To bende kisoga ni daktari ya wanawake, rafiki ya kina mama. To ka okatim weche mag konyo joma mine to achung' ne duol mar riwruok mag jothieth pacho kae kata Kempidio. Manja watimo ng'anyo mano rumo koro sani koro awe wach ng'anyo aduoge ward koro ada konyo jopiny apuonj jopurwa weche mag afya mag joma mine. Kamano. Koro iwe mabango, isedoke ward, idoke theater, idoke hospital mondo mi konywa mama. Yes, awuok e labor movement kwa dhi e labor ward. Ero kamano nyadoka mor mar bedo kodi odiechieng' ma kawuono kendo wamor ga ka wantiere kodi ka a. Ne walando kacha ni wang'iyo dwe makare kata neno malo makare. Kapok waneno weche mag neno malo makare kata dwe makare. Mori nyalo wuothnwa e system mar joma mine seche ma ng'ama miyo neno dwe kata ko neno malo ang'o matimore koka wadonje twakwa ni dwe makare kata dwe ma ok kare en ang'o. Ero kamano. Koro kawuono twak ma kawuono en wadwa temo golo akweda kata watemo demystify weche mag dwe nikech apani jothurwa kata kitwa gi timbewa ka kaluono ka dwe ka ogima kare kata ka somo Biblia ka ng'ima ni dwe ok en ng'ama ler onego kanisa ino kamago. Koro watemo demystify ni luoro mo mane jini go chon cha makata ka de wadi school taparo ka idhi puonj nyithindo manyiri weche mag kaka tiyo kata gi pads gi tine iloro ne gi kendgi yawuoyo kod ni mondo negi kata ka yathi manyako chako yudo dwe to lawe oyudo remo li olaw to ne ji nyiere kendo bedo wich kut maduong' kuome kata nyithindo makoso dhi e school nikech koro kata ok nyalo afford yudo pads. Koro with the time watemo demystify kata watemo yango wach ni malong'o mondo akweda mag nyithindo matindo gi joma nyiri yudo nikech wach ma dwe no mondo rum. Koro mokwongo ni dwe en gima ber nikech dwe en ranyisi manyiso ni ng'ama miyo koro dende oromo omachua kendo bedo ng'ama dhako koro. Koro kawaida nacho ni ng'at ma miyo kata ng'ama nyako imichako dwe igni medhi 13 na most of them ka ja class 7 8 kama. Lakini osefweny ni kaka piny medo lony igni mag nyithindo ka chako yudo dwe dhi ka dok chien. Kuka chon ka familias ma nyithindo modak maybe ka luka yiso modak e chan nyathi nyalo chako yudo dwe molewo digni 15 16 to nyithindo manie meme gi familia ma odak maberber kana by 9 years ja 8 years to yudo period ma eni very important ke joma wazazi sani nyathi ko obed ja igni aboro pote ko nyathi ma potino kido puonje weche mag dwe kata weche mag ria kata neno remo ma dwe ka dwe ni ko kipuonje on time to bod chako yudo dwe kekia ibodi to nyathino chop ja teenage ni adolescent kata sani they go early as 8 years to do ranti kata ka ngwa back about the abnormal ones tika joma chako ta dwe 5 or 6 years only precocious puberty yeah but most important one en marja 8 9 to mioni ile nyako nyalo yudo remo nyaka chieng' odhie boro kata menopause machakre gi igni 45 kadhi mbele kako remo chako lal at bangi ko by 54 years koro kone dwe kendo. To this period from this around age 9 all the way to 45 kujopo odhie boroni ma sama ng'ama miyo nyalo gamo remo e yo mayot to momiyo ber ka jothurwa ng'eyo wach mag education mar dwe makare to ok en puonj mimiyo mana joma mine kende ng'eni joma chon
mane poko pachgi oyangre maber ma wagi oyepo neneno ni weche mag joma minegi ero joma ng'ama miyo mapuonjo nyare yawuoyi kik ng'e joma wuone kik ng'e lakini sani wasefwenyo ni afya mar ng'ama miyo en afya mar the whole society nyaka mak lwete nikech mama ka tuo to nyaka baba be tuo nyithindo be tuo mama okumba momako dala te koro ber ka joma chuo ng'eyo weche mag thieth mag joma mine from a very early age kendo wachako mana gi puonjo nyaputo matindo tindo masani wawacho ni kata mana ka ipuonjo nyiri weche mag pads weche mag period gi e primary school kikul riemb nyithindo ma yawuoyi oko puonjgi uru mondo yawuoyi ong'e ni ng'ama nyako e ng'ama ideso mirito ma en e dwecha to e ng'ama nyaka kik wanyier gi kata ka nyathi obiro e skul oneno dwe ne mokwongo kano kia oting'o pad ni udhi unyiere machako luoro dhi e skul kubedi ka nyathini kata kane pad ne opong' ma olik koro mi nyathini kowich kuot atame dhi e skul ata malo 30 mag nyithindo manyiri koso dhi e skul nikech dwe makare gi akweda mabiro nikech dwe mok kare gi akweda mabiro ka dwe makare no otimre koro mar adek katieko introduction en ni dwe kawaida biro bang' ndalo 21 nyaka 35 ndi joma we ni koni ka en ni ng'ano ka dhi e dwe to bo ga dhi dwe ka dwe ni koni count 30 days apana ndi mabiro joma nyalo bi after 21 days ni mabiro after 35 days koro ko biro shorter than that kata ko kadho 35 days koro ngoni mano irregular period koro ndi jogo ma periods gi biro irregularly to ndi joma biro bang' ndalo ko kwano ndaloge to chopo kare koro dend ji opogre to ng'ama miyo nyaka by the time uchopo higa mar 20 obiro chako neno dwe to dwe ni ka be chako biro other development ma nyaka nego ngeno chopo adolescence to ka koro ng'ama miyo ni tunde chako wuok no ka kata bamne kata hips ge chako bedo dwe biro iye wiye medo beyo maboyo kata pien dene nyako bedo ka gi pimples kuma go signs ko mama kata nyako ni ko donja adolescence so there are so many things ma inyalo ng'eyo to ng'ama nyako ko no ka koro ndalo ge kadho kaka gin mama gi nyari moro ka nyathino osechopo e secondary kendo dhi mana ka dhi modhi e form 4 dhi tieko to pokone dwe nyaka koro ipenje ni ndang' marach kode kaka ng'ama nyako ni koyudo remo to chak lal kendo nyaka nitiere labda problem ore modhi e dwe to noko en gi rem mang'eny ahinya bende nyaka ing'e ni ang'ma dhi mbele to deg bende kata kasi jimoko bende onge kata marach nutrition kata chiemo ma nyathi chamo chal mar afya ne kata nyalo miyo dwe kata afya mar ng'ama nyako ben mopogre to dend dhano ok en computer en computer ma en 1 + 1 to kelo 2 to dend dhano opogre koro kik ine ni ka nyarwayu moro osechako neno dwe to mari podi you know they are all different but that time range ni at least kiokadhi ojop 20 years kapok ochako neno dwe kamano mano bende wabo mulo seche mwang'iyo ma ok kare ni ang'o momiyo ng'ato nyalo chopo higni 20 kapok ochako neno dwe chandruok nyalo bedo ang'o to ere kaka inyalo timo daktari wantiere ka akod circle no kata kamana botene kanyo matin na winjo kimulo kamoro kiwacho kacha ni jogo ma samoro odak mabet berbere maonge stress mang'eny onge pressure mang'eny weche mag nutrition kata chiemo makare dhi maber thoro chako neno dwe kapod gitindo mo kopogore kod jogo ma samoro ntiere chan kachiel kod weche makamago madwegi nyalo lew pimna tudruok e kind gik mokariyo gi kamano koro ng'eni ka ng'ama nyako dende chako machua kendo nyako ni ochako ko donjo adolescent kai to ntie hormones mwaluongo ni estrogen kod mwaluongo ni progesterone to hormones gi gin giwuok iloso gi ka gia e bor ma del dhano fats koro ka giwuok gi cholesterol madhi to loso estrogen gi progesterone hormone gi to magi hormones makelo lokruok e agulu mar nyuol yes e system mar ng'ama nyako kata e kata agulu mar nyuol makoro period chakre to kito ka ng'ato kodak ka chanto ino ka dinde be tin be nyathi ma wiye odhero en gi malnutrition bende koni onge gi mafuta de onge gi boche dende ineno koro hormones gi ok chak losre on time to ka nyithindo modak mibo dak kapango dak kama ber ai dala maber ma onge chan to ka nyathi ma dende ber en gi mafuta en gi boche koro hormones gi chako loso at a very young age koro hormones gi chako tie system mag nyathi ma nyako ni very early that's why for a long time kane pod wadongo pod watindo ne
maybe around 13 14 ji ka jako neno dwe kinza ni kingiyo kata mana buore ka kata nyogo mane hospital ko ngama nyako ene class adek ja 8 years to kama ni mara gizeni nyathi no chako neno dwe kendo mine biro hospital ka gi stress kabisa ko ge understand that's just a normal process is only abnormal ka nyathi ma ja 3 4 years 5 years no ko chako tunde chako wuok no ka chako neno dwe mano ko ni precocious puberty ma obende itire mana wachne ma chimo na gomba kan chieng moro wabo gomba kano to chat ni ne kato en chat maber kech jone go ngeni tango makelo dwe kech nyumo ko pe yani to remoni en remono o akanye yes tango matimore onyu dango matimore del mo mi obiro kuro na normal day first of all ngama miyo jo machuo kara yoga dika ni kan dwe to en remo mangenya ahinya remo madirom kijiko ma michiemo go ni adek 30 ml kijiko maduong michamo go chiemo go ni 10 ml kodo adek ma 30 ml that's a normal period it's not so much yes to be ndalo maybe around from 3 days to 7 days mako kazo 7 days kada kazo kiwango no tunaona ni ko menorrhagia that's not do Makare yeah to gipenye ndo dueni oga kanye kodo anya chungo da apunjo pia chunga pin kodo neno day 1 yani jomo ko penjire gani to watch mar safe days ni nangoa kata inyalo mako sama chal nadi nyalo koso mako sama chal nadi kodo day 1 ni chieng ma ngato ochako neno remo odhi edwe mokwongo to kositieko ndalo mag dia dek nyaka biro mana wachoka ma dwe orumo to dende chako regenerate kendo ko no kai ochako ni follicular phase ko mae en tong mage tong ma ka iwuok dwe ka dwe tong achiel wuok baka oyudre gi kodhi mar ngama dichuo to loso nyathi to ka ko jogo oriwore to tong ni odhi motho to biro 11 marko en machua ko tong yose machua mochopo kai ko mai makai ka ko tong ni ovulation ko the tong the toy mako wuok kai ni to luwo tube kai fallopian tube to biro kai to kai ko dio romo gi koth kama dichuo to loso nyathi kai ati biro nyathi donge yi odinyodo kai to kai choko make to tong kai no wuok kai ni odhi to luaro mo tho koro seche ma nyathi do bet kai the type of fertilization they lost rekato mono bed implanted kai nyasaye no chuyo ni od nyodo bet gi lining temo losre mondo nyathi odonj kanyo no ni obe remo vessels medre kanyo leche mag remo chiemo jako losre odni mondo chiemo gi nyathi nango bedo implanted kai to nyathi odongo environment makare to ka iginyo ko maki mamane ko gamo remo ma tong ni odhi motho to lining ni chiemo mano kele ni chiemo no nyathi bedo fed through blood kono vessels mano biro kam ni kelo remo ni chiemo nyathi ni vessels gido shade off mane remo winjo ni wuok gande ko dwe to biro to koro wuok kai oko makich kai korewa period chakre kendo at the end of the cycle ko ena ni remo rumo tong lose ka oge ich kendo remo wuok kendo acha kwa sako koro mane era nyisi mar ria kata mana dhi edwe ni ngama miyo mayudo remo dwe ka dwe Makare ni mano mama fertile ma en ge sign nyalo gamo remo ko nyalo mako ich mamak moyud nyathi to kendo ka periods yo ken Makare ko kata fertility nyalo bedo ni at question ni bende mama nyalo gamo remo Makare bo nyalo mako emo miyo nyaka idhi mondo cheki gi daktari mondo ngeni yang madhi mbele kamano gik mang'eny timore ga seche ma ng'ama miyo neno malo kata seche ma entiere dwe ka kipimo nwacha wadwa dhi donje kidieny machielo ni rangi mar remo onego bed ni chalo nade to rangi ka rangi nyisango kata kamano kapok wachopo kanyo daher mondo mi director na omiwa picha mar od nyodo mondo mi pimne oganda wa lining mani pimo nwacha kod kaka o shade kata kaka owuok seche ma ichoko maki mondo mi remo owuog ma en dwe ma wawacho ni kaeto wabodonje remo kaka remo chala rangi mar remo kod ranyisi manyisi kotendo kod rangi mar remo yes koro ne wantiere gi machielo kata kamano ma bende nyalo tiyo manya ne moro ka ntiere so gimade menino mae en od nyodo uterus nyathi dongo kai koro kama e ovary kuma tong ntiere to tonge gi ngama nyako inyuolo gi tonge 400 madwe ka dwe 400 koso 1000 dok en 400 kende 400 kende ma emomiyo kai odhi ma tonge gi orumo ni yoni premature menopause to konyal gamo okonyal gamo remo ko dwe ka dwe
ogolo tong' achiel ovulate biro kae onyalo wuok gi koni onyalo wuok gi koni so zimo be wuok te kata gamore onyalo gamore mar twins kata na rude koro tong' ni ko biro e fallopian tube kae ona normal day kade be jogi noromo to koth kama dichuo biro to giromo to fertilization timre kae tube kae ema nyathi bedi fertilized to bang' manya kuduk mobed obedo implanted e wall kae odhi to moko kanyo modonge koro biero cha placenta moke e wall kanyo to ka tong' ni nyathini machako gam kani ogoru dugo mobet kae ebiro ni fallopian ectopic pregnancy makoro inyo dhiro donge e tube kae mabe nyalo kara bust mama ni nyaka bie theater magol ijno to kai jo kotimre ma implantation okotimre no kaka kai koro kane lining bedo thick gich ma en muscle or nyodo en muscle e mo message mangata kama miyo dhi konyre to nika contractions kama golo nyathi mo nyathi uwuogi e muoche yes muoch miyo go these are muscle to nyathi ko gam omako ich nyathi ok nyal donge e muscle nyako dong mana e soft tissue kai ma ino red blood vessels biro leche mag remo biro ka mondo kel chiemo nyathi no biro donjo chako dongo kai to remo go chopo kume maber magai ino ko mak koro matong ni ka no biro kai ni odhi motho ino ni arthritic to koro a deeper science ajeni tong ni kaka gubiro ndi chemicals mogolo matemo sustain thickness ni maka tong ni otho ni to vessels go chako cut off gi chako tho magi shed off yalo yen moboke ne koro ndalo chieng oboke go lwar piny ko mako remo go wuok to it sheds off koro ma ineno ka ngato bed gi ndalo 3 kata nyaka 7 ma anytime kino ka ndalo ga 7 then actually this lining was too thick there's something a hormones gi nok dhi kare to jimo be kikoso neno dwe tipo jini nia angoma no timre momiyo this lining no kolosre kato no okodhi dwe to konyal gamo remo konyal mako ich bende no ni pile do fertilization okonyal implant kai ok line enough manyalo mako godo ich that's what happens in anini on a menstrual cycle. Erokamana ahinya ileronwa maber mokalo. Daktari dwaro mondo mwang'i ane menstrual hygiene mana matin kaka ng'ama miyo kata nyathi manyako nyalo ritore maber kata maler e diere ma entiere dwe mondo mikiko gam tuoche kata ka ponono ni tuoche moko nyalo gam ponono ni ng'ato koritore maber kae to abodonjo e remo rangi mar remo kaka remo chal kod gima gino nyiso nikech samoro remo bende communicate remo bende nyiso ga ng'ato ni ma ato nyiso ni dendi ni kama kata ma nyiso ni ma gima dhi nyime kit ngimani kaka mwagike no bi yudo kiyudo konyruok bi ponjore achiel ariyo adek ka ponono ni eta mor mokalo kik idhi mabor kik isudi wakaw yweyo kidieny mar ariyo no en kidieny ma important man gi nengo madwa ni mondo mi owinji omiyo kete mana ka Skiza chapa ushinde Haririchi yes huyu dada namuona ana pesa 1,100 umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo mlikuwa mnajenga ndugu zangu wake ni kama hawa wale ambao wanatafuta pesa wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Skiza chapa ushinde Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods.
Ticha Beach ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgajen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer, maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach sangwen otieno. Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu mano Dr. Mekisela mabende en laktar mar joma mine mano director na imani wuye ita kata kamano awinjo gimo wacho no ka wadonje kidieny mar ariyo ne wang'yo kata menstrual hygiene kata kaka inyalo ritori makare seche ma intiere e dwe kata seche ma ineno malo pono nono kiritori makare chandruoge mage ma inyalo bedo godo tuoche mage ma inyalo gamo kosonge gima nyalo timore daktari seche ma ng'ato koritore yo makare ka intiere e dwe onyalo gamo tuoche mopogore opogore menstrual hygiene ere kaka onego bed ni ng'ato ritore kata wadonje rangi koro menstrual hygiene ngiso ni en afya mar ng'ama miyo kochako neno dwe. Mangiso ni nyaka obed gi dwe makare ndalo moromo, kiwango mar remo moromo, nyaka obed gi mental state ne omiye support makare, obed ni nyalo yudo pads munyalo tiyo godo. Kech nitiere thurka nitiere dhoudi kata jogo ma kachan ma kata pads ma dotigo onge. Chune mondo kaw kata onget no kanyo kata TV e Citizen ka joni jomoko tiyo kata gi pien dhiang'. Jomoko tiyo gi soksi intie kata dhodi moko ng'ama miyo dhi to bet e kuoyo koro that kind of environment ng'ama miyo bet go manie edwe kod knowledge obed gi ng'eyo mar ka dende lokre kech ng'ama nyako kadonjo e adolescence there is a moment a lot of confusions ka jo wazazi wa machon mane gin joma pod ng'ikore ne giluor miyo nyithindo gi this kind of sexual education ko nyathini ng'eni ko dhi dala to mama gi ok puonjgi malong'o school bende maybe ok puonjgi malong'o koro ndiro buok ka chieng' moro from nowhere ono ka ochung' to lawe olil jo klase chako nyiere ko kinyo shanga nyathi uchako bla shanga ni atiro no gudugu class 8 ukia gima notimrene koro ka every month ka nyathini ok bi school some 3-4 days okoso school to jopuonjo ngi wachni maber kata ibo ichwade ni nyathini en school ok oyudo school to ukia gima miyo nyathini ok dhi school maybe kinyo mos to ama vidala ma ji ochan makata part ok oyudi ma nyata malo nyithindo 30 e piny kae koso dhi school dwe ka dwe nkech wach mar period to make no changia ka that disparity mar jo boys kadho penji jo nyithindo nyiri remo penji to jok ngini ang'o momiyo wach ni timre kama be momiyo ka mos sani wate mo push mondo wach mar pads ni seche ma school kelo ne gi buge tikelo ni school chalk to pads be nyaka kele nyithindo gi to kena pada en pads mikelo gi panty bende tipuonjo kaka gitiyo kode bende kimiyo ng'ato pads so kimiye panty odhi tiyo gi pads ni nade so as a society kaka nyuola nyaka wajali joma thindo joma nyirigi nyaka wapenjie ni to ang'o momiyo nyathi ma dhi gadhi school nyaka ochopo class 4 from there nyathino kethore ichwade nyathino ketho chako ng'e mang'eny kare pok wang'e nyathini maybe ka en odhi e dwe maybe oneno rem cramps kigini cramps nitiere ma biro seche moko ng'ato ni e dwe momiyo it's important mondo ji ong'e weche mag periods to koni ma ng'ama miyo kende ng'ama dichuo bende nyaka ng'e wachni kata owetegi be nyaka ng'e wachni nyaka puonji owetenegi be chieng' moro the loss of marry ng'ama dichuo nyaka ng'e otabo ka en dala ma ng'ama miyo notho nyathini ng'ama bo puonjo gigi maybe dagi onge koro wach mar menstrual hygiene kik wawene joma mine kendgi ng'ama nyako kochako dhi e dwe nyise ni ni adhiambo kama koro chako goni there are few things manyaka timre koro ni dwe ka dwe iboga neno remo to onyalo bet mar juma achiel to bang' mano ko ng'iso ni bende ko sani ka idhi mila oyuma e kore ka tinyalo mako ich bende nyaka ng'ise mano
Tize ni ko chako dhi dwe kama bende yako ilukri diriyo. Nyaki kichugo kinyi ilukri. Imiye pads moro modhi go school then kang pad opong tichake dhi tiloko. Kunya we have to give them enough pads to give it kama nyalo loko e pads. O give it school moro magara dot cho onge school. Makama nyango nyitiro gidhi loko e pads be onge. Ineno. To nyaka kama nyalo dispose e pads gidhi tiyogo bende kama be wite. Kunya ka mier nyaka bed gi chomo kuny mar pit latrine miwite gigi. Koka wita ni wigi dustbin. Tanko to biro ma ochako oyege nyako go wula nyaka yaura kendo. How to dispose of the pads they are very very important. To nyako mi bede nyako ni pad ma okay kije dend ji react mopogre je gi allergy. Mambe go to gi brand moro to yabe ni nyalo ile kata okbed comfortable. Jogo be gi flows mopogre gi heavy flow. Ma en remo mi biwuk mangeny mokalo. Ko kimi pad ma odhero matin to nyalo leak. Kuya kimi bende man gi pek por homo. Ko magi knowledge manyaka continuously wa engage jo manyiri. Luok nyaka waketi. To mo samiga situation. Nyithindo be manyiri ma ok nyithindo man gi physical differently abled. Bebe nyathi ma muofu nyathi mong'ol e njia fulani. Be ko jali gini nyathini kama obete wheelchair ni. Bende can we offer the maybe konyal local pads kende. Ngama ngiyo nyathini ka konye local pads. Nyathi ma muofu ni ngama konye local pads ra gine school. Nyathi mong'ol ni ikonye nade. Ko even those who are disabled nyaka konygi kama gidhi local pads kata joma mine kidno kata ngama mino miyo mobete stand ya kwecho bi penjuru niya to ngama mamani endo sima ine dwe to konyre nade local kata pads. And that is why kaka society nyaka wangi sasa anytime you see a woman think of honey what is her menstrual health ni ngima ne chal nade ndalo modhiedwe to kutimo kama to protect jo mang'eny otherwise kwede mang'eny boti mama jo mang'eny bokoso dhi chiro okodhi e puodho kodhi otongo because of that. Then it be infections ma bibiro yo mopore ka ngato ko ensure no keep hygiene to kama mi nyalo bedo gi infection ma en dwe ka dwe en gi infections ko chako dhi edwe mago nyaka jingeto mo medo tang ne gi signs mondo kila mtu onge ni eta nyisi mane ma remo ni nyalo nyisi yes to ka kiketo picha no bende nyaka ngeni sicho kendo kanya ngama miyo oleo chako neno dwe be nyaka penjo ni tang ma dhi mbele ndi jogo bako kaka no nyuolgi to remo kata ko dhi edwe to remo kuogi ke ntie membrane modino ka dod nyodo ko nyathini dwe ka dwe iye kai ga modhi edwe to remokne ko reporter ka nyathi oleo makoro kadho modhi chopo mana 20 years kono remo tiri mondo dhi ong'iye bende ni tang' madhi mbele to bende jogo bende mano chwe mopogre ndi dholumo ni joma nyuol magath making'iye gi oko to en nyako lakini ko ng'i system ne to ng'ama wuoyi kuma kube nyaka ng'i ambiguous genitalia hermaphrodite, they're different, intersex. Magube nyithindo masani nie e mier, to piny masani en piny molony. Ma nyithindo ila gi ok pandi. Ino ka nyithindo kano nyuole ni galo ni en wuoyi. Ko chopo teenage kali ko thunde chako wuok kendo. Kali kano nyuole to ne en nyako mo chake nyako. Ko dhi mbele ka ko dende chak pogi tiki chako tiyer dwe bokone. Ko magi gik masani piny manya sani idhi hospital. Okay na kwede mo migiro kani ngano imano chira, ngano ino dhine ka juoga hapana. Science can explain everything. To give you going to evolution, gynecologists, doctors, one till up to level 3, level 4 hospitals. Because you don't get go to Dala. Kodo kinyo jema moro daktari adwa ni make mana kanyo matin kamoro ka okadwa ni wiwil godo matin ni ka nyathi manyaki neno kadhi chopo igni 20 gachiel poko chako neno malo moro dhod nyodo ntiere membrane kata lining moro muumo makoro gini timore to remo ok nyal wuok obo mulo mano matin kwatieko kala chat to wadhi doke od nyodo kaka chal kod dhod nyodo kod kaka membrane no nyalo dino kanyo makoro remo ok nyal wuok period ok nyal wuok wadhi kala chat yo kamano koro ikineno remo ka moko ni mano bright red for example ka ngato palo ngado lwete to no remo no en bright red kanyo no en makwara kamano en inyalo bedi en remo makare or yakbeni is there something else bleeding for example ka ngato yudo bruise
adhola moro kata no ng'adre kamoro kata ka ng'ano maybe ka joma mine ma maybe ng'ato ni opodokia ni ka gi cancer mar dho nyodo ka cervical cancer to ti adhola no ni gima kidona no ni e cervix kata dho nyodo ko bleed you see this bright red nyaki penye ni remo mar dwe ok en bright red kuro mano nyaki ng'eni there's a problem you have to look for the source of bleeding no ng'ato nyalo bet ni ogamo remo to kia kendo kama ogamo remo ni ichuok to golo bright red or ng'ama miyo ni oyudo ectopic ich mano make fallopian tube cha mose burst koro bleed ga to wuok bright red ko yak manyi the source of the bleeding man number 1 number 2 bright red ng'ama miyo ko gamo remo okoro bi neno dwe any pregnant lady ng'ama nigi ich there should be no blood ko kero wach ni en gi ich to neno ka remo neno ich ano nyaluo mo jane ko kete e gazeti no mako ich no ng'eni en gi ich dwe ko neno kano dhi ogo picha ikane omako ich nyimbich ilo ni abdominal pregnancy so no woman when neno remo ka en gi ich koro brown or dark red ni koro mae ema nyiso gande period ok en bright red blood makam ngad lwete ni en remo ma brown gi ng'eni en remo mane osedhi moloso ochokore ka yiro mo nyathi ocha los mo nyathi odonje ka you know that dark brown man is the non period nyalo chako initially early sign of pregnancy no enia niko nika maybe ngato gam ich ko implantation bleeding nyalo bet gi that kind of dark red tete ko woga mang'eny yes kamano ko jemana ka ngama miyo kata ko dhi dwe to nino ka remo ko wuok ma pink en remo ma very light mo chot yes ko mano ka mama ni one en gi anemia remo tine dende kabisa koro remo gi hemoglobin moro gi this red color mar remo luwo gi kebe unoni hemoglobin masi ma onge dendi dembi ni piny to period yalo bet ma very light kamano sije ko bende ka ng'ato ose cut weight kabisa kama ose starve ngi ndalo ke juk chiem gi kaka kidhi kugonde maka Garissa no Eastern kama ng'ato dende ribs wuok ang'oka imo bi dwe to ka en dwe matin to en very light ama dek bende en sim ka maybe ng'ato remono dhi oriore be gi just some cervical fluid yeah ko dito obet ma light kamano then seche mako kala chago bedo orange ochako bedo grey to maybe infections nyalo bedo ko mamani labda en gi infection to infection nyalo bedo ni en sexually transmitted kara gi to mag nyae or nyalo bedo ni gi fungal infection yeah then kare ko mara tenkama most of the time and other period the room but the most critical sign en kan ngama miyo bembe mana ngisicha remo dito maybe oko block completely ko remo kundre ma dimo lock into the next month ko this blood darkens mo be black kama ko nyaka ngeni this blood why is this staying oda ke yodo for long angmo miyo okugi immediately ka dwe otemre but nyaka angis jo piny be ni remo mar dwe onge gi harufu ko sasa mino ka idhi edu ka ngama miyo to di tik ma wuok nyaka ngeni tiene problem idhi hospital mara rezi ma idhi edwe ko meni dendi ili ti ngano dhi edwe to ne ka ko dende ile keto gwonyre nyaka dhi ngeni ang'o ma dhi mbele to ndi a very common infection ke ni ngam dod nyodo bende ntiere ile ni pH la environment lwasi mar dod nyodo manyiso ni ya ni what is the acidity level kata gi alkalinity mo acid kaka ndim ano en acid to kidhi kawo mogo moro mar charcoal kidhi kawo buru mar kendo cha tirudo gi pi mano luongo ni alkaline koro normal lwasi ma normal mar del ngama miyo en ga towards the acid yeah the pH wamak kar pH kanyo nyakwara mugeji wang ineno rangi mag remo kaka chalo kod tiendgi ka ineno kokwar ahinya nitiere gimoro machwere kamoro kineno ka en makwar to biro mamirimiri moro itin gi remo moro inanemic kod weche machal kod mago ka pono no lokore rateng daktari wacho kacha ni nitiere kaka remo gi kunore e od nyodo koro giloko rangi kendo gibedo rotengi okonego beni ngama miyo bedo kod gigo ma ile kata remo ma ile to bende kor lwasi mar dhod nyodo chal nade
Kidieny mar adek en mari, daktari nitiere ka odhi duoko penjo duto te ma intiere godo. To kapok wachopo kanyo, yiena mondo mi wakaw yweyo wayude weche manyien e yo machuok, kaito waduoge kidieny mar adek, ma bende ok adwa nobaye kata matin. Dial *487*3# to get this song. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Oganda mar soya awacho ni otimo maber e chigni lope te. Lo manywa marateng' miluongo ni lop pamba bende otime maber kabisa. Lop makwar miluongo ni lwala bo time maber. Kata kuoyo ok otime marach ahinya. To lope ariyo go to otime maber saidi. Kothe mag soybean ng'eny lakini korwa koni matimo maber ahinya wan gi AC Salama, SB19, Nyala gi Saga. Chiro mar oganda en chiro manitiere. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Sitima en e adundo magoyo remo mariembo dongruok mar piny. To bende oganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach koriwore gi Kenya Power mane bwo migawo mar teko kod modhi. Seneta Okiya Omtata ochwalo ng'ur e doho ka okwedo chenro mar kawo pach jopiny wi paro mar chik mar omenda mahigani. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro yango ni omanyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar keto winjruok kod kwe e masawa mar Kenya. Yamb kalausi ma otisi ni iali ofuto Kilifi kendo kelo tho mar ji ariyo. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari nitiere studio odendorega ni daktari ya wamama, en gynecologist, tiende ni en laktar molony e weche mag tuoche joma mine. Ka wakele studio ka takwayoga ni joma mine nyaka joma wuone okaw thuolo gi chiki itgi ni to daktari wachang'o. Ne wang'iyo kacha kala chat rangi mar remo kineno to nyisango kidieny ni en mari Penj Laktar. Penjo duto tema intiere godo go simu e namba mine ne TV mari. Daktari nitiere studio ka kendo bodoko geyo makare. Dok kapok wadonjo e simu ne wang'iyo kacha gigo manyalo timore manyiso ni periods gi ogin kare. Kapo nono ni e dwe achiel tarik 1 nyaka tarik 30 ng'ato neno remo diriyo ang'o matimore. Nawinjo kimulo ndalo tarik kacha kendo aboneno kalenda ka. To kapo kachopo kanyo yena mondo miaka simu. Hello Penj Laktar. Yes. Yes, machiegni. Hello? Machiegni? Iwuoyo gi Lucy. Machiegni Lucy? Lucy penjo niya. Oneno kigolo types of remo. To remo maneno ka igolo kanyo nitiere remo moro maneno. Remo ni obiro ma
en mamar to en clot. To sama uwuok clot ni to rem be awinjo. Koro osebedo kochanda okang'e ni en nang'o to sa periods no be awinjo rem kabisa. Lucy nitiere gi higni adi? An gi higni 38. 38, Erokamano Nyalusi. Daktari dhi duoki sani kik isudi. Antiere kod line machielo. Judy, hello, penj laktar. Judy, hello. Penjo niya. Penjo ni ka ng'ato dhi e dwe. To winjo ka piny rame kabisa, to seche marame kabisa no. Seche moko setieko kata ka romo ni remo dhi rumo ni tiwinjo ka kuonde go aluora mar gine no kuoto chalo gima ili kama. Onyalo bedo ang'o matimre. Erokamano Nyalusi. Dok? Erokamano. Koro clots ma janeno mokwongo nowacho no en ona period makare kuma ni bet gi clots. To clots nyalo bet ka en maybe oyudo remo mang'eny or ka seche ma en remo moko dong kodhi dwe to wuok te kuma ni dhi to budho at dhi to loso clots ko. Koro the next kodhi cycle mar ariyo to clots ka wuok. Koro ne odhi ong'e mondo check ni ang'o mamiyo that blockage ka be there's something ma block remo koro dwe ok wuog makare. Onego odhi ne daktari. Maremo makare ok onego bed ni gi clots. Yes, ok onego bed gi clots. Mar ariyo en ng'at mowinjo wach rem. Kendo wach mar rem no gikisokono dysmenorrhea en gima chando mine mang'eny worldwide. Kendo sababisha ji ok dhi e skul kata ji ok dhi e tich. To nitie tuoche moko ma iluongo ni adenomyosis ma kendo muscle mana nyiso ni od nyodo cha. Lining ma iye no seche moko loso to dhi to invade mondo nyake muscle. Ko seche ma ikaro dhi e dwe to reaction bet nyaka e membrane e muscle no. Koro miyo rem no bet ma en rem. Ndie rem moro ma inyalo muonyo ne Panadol to rumo. To ndie joma mine ma bedo gi rem makado muonyo yadho kata pi maliet e chupa mokete pinye to onge rem no. Wamake ka rem kanya kawie simb Monica kapok olal na kati wabotudo gi kanyakla. Monica, hello, penj laktar. Hello, Nagini. Machiegni Monica. Anto ikongo kwa wake kodi. Into? Penjo kama. Nitiere nyara moro chiel to sama oneno remo no to pinye rame saidi maka onge Panadol to koro onge gimoro amora monyalo timo nyaka sikul. Oleone. Kendo en remo mamuomo nyaka pad. Mar ariyo. Jalo bang'e ochako neno remo ka tin ma to koro nyisa ang'o. Kecho ochako neno mukia ma higni 9-10 ka. Oriki. Kaka na wacho ni higni 9-10 ok en marach. Kokiko luor mano onge problem. Ko jabe ni higni 5 dwa wacho mondo dhi ocheke. To wach rem ne mang'isi rem ne makelo problem e joma mine mang'eny turka. Kendo ber ka ng'ama miyo kendo ka en rem makoro excessive ailano nyaka dhi ng'iye. Nitie test moro mopogre ndi wono ni endometriosis. Jogo bende meno lining ma od nyodo cha. Wadogi adwaro picha mar od nyodo nikech wadwa ng'iyo wach mar adenomyosis kachiel kod endometriosis kachiel kod rem ma joma mine yudo matek mokalo seche ma oneno malo. Koro we chung dok. Koro kana wacho ni line remo mar dwe obed lining ni endometrium ema bedo mathik biro nyathi mondo nyathi inyalo yena kaw simb Vivian daktari kamano maka kanyo kikibedi. Hello Vivian, penj laktar. Hello Ruth. Machiegni? Rainya. An gi shida moro na wenyuol to still. Koro atem chatet maber, koro shida cheni en mane kata riura gi ka poka to kanyo. Abo guzo wach mar ich towards the end. Erokamano. Koro seche moko neno ka lining ndi jogo kata acho ni mae en muscles. Winjo ma contract makelo labor pains. Ma lining ni dhi madonjo e iye kuonde gi o invade. Koko timre kamano mano waluongo ni adenomyosis. Onyalo bedo gi rem kabisa. To de jogo moko bende ma lining ni is outside od nyodo. For example, kinyo picha makani koro. Kuka mondo lining obede iye kae to en oko mar kae. Ni endometriosis. Obende omiyo
ich makecho kabisa mo be ka ngato ka en gi rema inano to nyako dhi hospital mondo ngeni rem ni ang'o makele ko kiki ngato beda ni rem ma bet ka dalo dhi dwe ni is a normal thing okay normal kamano okay normal okay kawaida makini no ka rem ngenya enya tema tek ne daktari ya wa mama yes nyaki chopi mondi picha mwagoyo na rako kadho to ka picha ko neno maber to waketo kamera mondo la parascopy mwa ket mwa check wangini ang'o wadhi mbele then sibo ka period ipenya kuchi moni sibo ndi juma period ka odhi dwe diriyo within 30 days koro no ka picha ni koro ogolo ka picha ni ogole maber kabisa koro ka ma chalo ka mind muscles ko sometimes this lining yalo no ka yude ye kundegi mani adenomyosis mana ngisicha then membrane mana ngisicha jibo ndi juma membrane dito dino donyo ka ko sibo odhi dwe to remoni okuogi membrane dito dine dok kami chunge no kikisudi aka usimbi Jacqueline kamano Jacqueline hello Penj Laktar hello Ruth machiegni Jacqueline kawuono koka udonjo chunyi twak kendo emomiyo ahero chenro ni nikech omora nikech gik muwacho gin gik mamulowa machiegni koro apenjo daktari niya an to ok adhi e family planning lakini koro ka nasekalo 35 taneno ni kadwa dhi e dwe to seche moko abedo matuo achalo iwe ni an gi malaria to aonge malaria seche moko keta nyaka mako osiep gi cho mana siko mane cho sate iya be kaya malit miyo mana ni mar muo tiene osiko wiloro seche moko pien dhoga ruodho magol vidonda koro nyalo bedo ni shida en ang'o lakini family planning to ok adhiye mano koro shida machanda koro daktari nyisa nyalo bedo ni ang'o manyalo bedo ni timore sana ok obina ni piny yarama en ni atuo kadhi hospital kipimo malaria onge bang'e to remo biro kasto koro kochako wuoyo wach mar kalas mag remo go anano kaka thothne matiyo godo mabawinjo ni rated mared moore noendi koro nyalo bedo ni seche moko opim na nyalo bedo ni ang'o nyalo bedo ni timore mane penjo na erokamano nya amor mar winjo duondi daktari bro duoki dok wadhi nyime ko kala tiko na ajoni jomoko nyalo bedo ng'ato chopo 20 years pok ochako dino dwe membrane montiega kae manyalo bedo ni koro kare mowuok to membrane ni odino donyo dote or just partially koro mano is a very very important reason then deno mogo simo mogi wachoni wach mar tuo mowinjo seche ma chikni jako dhi dwe ni premenstrual syndrome odhi hormones mani dendika kaka ni that interplay mag hormones ka gibiro effect manyalo kelo mopogore opogore jogo mawinjo liet mang'eny jogo mawinjo ka wigi rundre gi all that ni premenstrual syndrome kobedo severe onyalo dhi hospital mondo miye yath yedhe manyalo kweyo dende mondo kik obed gi excessive symptoms but most women just pass through that phase without anything to worry about kamano koro mana joma mire bede ni dwe mabiro diriyo within 30 days is not normal kana ngisi kana na doing that cycle kana remo work machak thicken and that menstrual cycle okonyal timre twice within 28 days mako timre kana yakupinyi what is not happening this cycle mana ngisi what timre 28 days either 21 to 35 is the range but you can't have it twice komo ngama mneno ka remo twice within a month yagodhi ong'ini tangatemre then those irregular periods bendika ka wathiedhogi ng'ato nyalo bedo dwe kawuono dhi to lal dweche ariyo chak duogo kendo chak dhi to lal mago te dhi yedhe mwamiyogi manyalo dhi ma regularize hormones gen patterns ero ma hormones go bed masawa koro kik ibeda ot ni in mano kaka denda biro ga ni dwe ni lal ga to duogo to betie family planning moko be makichako tiyogo to dwe lal di joma mine mako chuo michuoyo mag dweche adeki to periods lal moko bego kete gi implants mar jadel ni be to periods dito lal ko different family planning be nyalo miyo ngato dwe mare lal to ngama miyo be dhi gi dwe ma by around ko chako dhi 44 kai to dwe chako lal ko dwe chako biro to lal 2 months chako duogo kendo towards the end ko jobo 50 ko chako lal by 54 go lal chuotho then at this phase ko ngato dhi odhi boro kata menopause ko dhi to period dito lal completely at that age now ko kata gamo remo okonyal gamo remo to dire kata symptoms mabo chako ng'eyo dende chako bed gino ni hot flashes makoro liet rigo ko nyu dende liet or sweat headache and all that those are normal processes of menopause ko as a woman kaka dendi is not out of
normal, the other hospital, this is normal, just go back home. It's okay. It's okay. But that's when you can miss my cup will go. Watch Markino Remo, my work, such a mokinedwe. My ear bleeding, maybe okinedwe in a remo, or the middle mogi namadi short in a remo, postcoital bleeding. Yaki the hospital, most of the cancers, my son, because cancer, my cervix. The clear any customer don't you do such a mock. Rema irgiremo bright red chatokine nyodo. Very, very important. Married fibroid. Muscles massimunicha. Little loss of the woman in Ranginamaka Kitumurangina Gadamaka beach. But a very hard muscle, only fibroid. Obey the kind name Odiodokan. But very, very heavy bleeding. But kind heavy bleeding no yakedi goni scanning into being fibroid or nad yakagole kozoki gole. So very, very important. Then Mammy when you must the board or the menopause. To from nowhere in 54 rebono Kato chako. Then from 68 remoduogo. Yaki demondo go pitang lining mana tebunja. That lining, you know, lining. Kujako ona lobedo bed thick and molokre cancer. Only endometrial cancer. Cancer mar odnyodo. Kukanga ma ose di boro ocha kono remo odi opime ngat maneno remo heche ma onge diwe kansa mo belge do dio kai cervix kai biano ke that na kakabich tonya lobeda chiela ria yes gingeny kwana within joma Africa joma to tenge to ngeny maku kud mangeny kam kada icho krimaki iga more remo to ichubero ichuok but it comes very, very heavy bleeding. Kumago some of the things manyakaji watch out for. Come on. Wow, tuwagini odhi piyo ma otamo mana wanga director na Bob Wafula nyisa ni sana userumo tantiri kod gik mang'eny mane pod adwa penje daktari. Hapa ni Wacho ni babo? Wabodu erokamana. Kliniko yao. Jo neno be pod nitie. Kamano. Omiyo wabodu daktari wacho ni kikiluor ni dwa penjo to kido thuolo wabodu daktari wach mogik ne joma mine kotende kod dwe makare kataria makare. Gima dangis joma mine gi joma wuone ni period oken gima kelo na kwede. Period gima normal. Ma kikato bed ni kene ngama miyo kodhi dwe kikodhi kanisa ka jo chuo moko dhi riembo kara dhako kachi bedroom ni kawuono ni dhi room mo pogre. There's nothing wrong. Akwede mena wapuonjo ka wuono kendo wabo medo puonjogi to joma chuo gi joma mine okaw puonjni kangeni mage ka endeleza our society kwa jo medo puonjri kama kwa kaw thieth kata afya mag joma mine ka joma chuo ani joma mine pamoja to wabo konyo mang'eny kendo wabo medo konyo gandawa erokamano nya daktari okabi penjo ni nyalo yudi kanye kata kamano odiechieng' machielo ibro biro mondo mwachak wagomba kakoso wanyalo manyi oko mar studio antiere Nairobi kae atiyo hospital ma Kenyatta seche moko bende atiyo Embu lakini sasa pod ane leave mar one month mondi lakini kae nigi penjo nyalo oro Ramogi mondo ushare koda then I reach out most of the time ka jotu mang'eny jowinjo reach out gi penjo ta agochonegi personally and I reach out to them kech whatever konyo jopenjo to puonja nyuola erokamano nya doka erokamano makende intiere yore mag tudruok mag mbui Facebook TikTok yes ane Twitter kaka daktari ya wanawake Facebook ilungani Aidan Miskela gi LinkedIn bede Dennis Miskela kimanya Miskela kada ki Google mbui Miskela tibo yudo all my details kayo koro imanya to onyalo romo wapango clinic erokamano enya wanyalo romo wapango clinic kliniko ya unyakora mugia juanga ne jogo picha mawa erokamano makende amor mokalo kuom tich maber ma utiyo ne daktari na erokamano enya daktari ya wamama erokamano mang'eny mokalo producer na Bob Wafula asante sana ne producer na en Papechwa Okoth director na en Bob Wafula erokamano makende to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar kinywa rom seche machal kod magi wachak wang'iye weche mamoko daktari ya wamama owacho no bodugo clinic podo yao iluonga ni Ruth Otieno oriti masane.